Japuonjre ma jahigni 3 owito ngimane tok kawo kama pek mar yamo mukotado mar klese 4 e sikul mar St. Pascal Academy mayudore e gwenge ma Mzee Wanyama, Nakuru e chieng' tich abich odiechieng' manyoro. Jopuonjre mamoko 3 nyoyudo hinyruok maricho e kinde masirano kendo giyudo thieth e kar thieth maduong' mar Nakuru Teaching and Referral Hospital. Achiel kuom jopuonjrego nitiere kar jotuo mohewore kata ICU, kama mokogo nitiere ward. Ringre japuonjre manothono notere kar kano ringre ma Nakuru Teaching and Referral Hospital kirito mondo mi otimne bero mar yango gino madine kel tho mare. Jodak kaachiel koda jonyuol osebedo ka chwalo ng'ur margi ewi kit gedo ma kilese skundno kaluwore gi masiche maket gi mago mosetimore e gwengego kinde mokalo ka nitiere auka mapek mar yamo. Pepo ilikuja kubwa sana, na wakati ilikuja tukasimama tu hadi tukafunga makazi, ikazunguka kukakaa kidogo, tukasikia kuna mahali inabomoa, na wakati tuliona inabomoa tukatulia tu. Kukakaa kidogo nikapigiwa simu na mzazi mmoja akaniambia nikimbie kwa kuwa kuna watoto wameumia kwa hiyo shule hii Pascal. Nikakuja kwa haraka. Nimepata habari ya kwamba ni mtoto mmoja ambaye tayari ameaga dunia, na hata mzazi wake amepatikana na amejulikana na ameungana pamoja na wale walio kwenye hospitali. Na nafikiri hapa kwetu kuna jambo hili la upepo kuvuma. Kuna mwaka unaweza enda mwaka mmoja ama miaka 2, then upepo huo unakuja upepo mkali, si mara ya kwanza. I had 2 children. One was injured by a stone. I took him at the gate. The second one was an iron was lying on his leg. I heard it is PP2. Sikunde mag Simiyu e kaunti ma Kisii